Jiraka makericho medo yura lap ma Moi Gardens kama nyakalondo mar Chamgei obago chenro mar thieth maonge chudo. Chenro no itayo kod jachiw thieth mawuok e osiptal ma Tenwek ka osire kod Chamgei FM ma en achiel kuom tesende nyakalondo mag kambi mag Royal Media Services. Riwruok makamano bende chwalo puonje ne jo ohala matindo mar bero chenro gi mag ohala kendo juolo yuto mag gi. Kuna mga jong kora doni monateri report mawuok